Sida dugo iri kane dirisa cha odwok piny to ineno komio bende jaod bura thuolo mar bende chwalo duonde to ma Rita kelo monde Rita mi statement ni atieke nadwa kete ni to ere kit jotich jaod bura kata jotije serikal owinjo yier kit joma kit gi chal nade mondo mi okony gi tich kech na paro ni seche moko dereba ni ema dinore so wachni en mado wacho ni jatelo wadhi Rita no alora wadhi to en mose kete piny ma koro geng'iye giduto nyiso ni oywayo ukete tem iparo nade kind neno ni indiko jok ma bendo bidhore mondo be otini kech nitie kuonde ma gin bende ginyalo konyi wuok e oteku moko kata otegu moko moketni. Ni dereva mar mjumbe en ng'ama very senior a commission mar public service commission to nikech anobuoga kata ni en gi driver na paro kata ni en taxi nyaka na neno number plate nikech kaka wacho pile ka romo ga gi waromo ding'eny kendo thoth ji ne wacho ni ong'amo dimbore kabisa en japuonj to thoth jopuonj dimbore kendo an nobuoga nikech ing'eni kacha to no onge gi issue until samane koro obe ochwalo duonde mo wacho ni gino terne ng'ama koro nyiso no bedo influence koro bende chal ka gima no bedo influenced to nikech king'iyo tipo moketi video no to jok manende ni on the other side of the road no se nyaka wene thuolo mabedo kala to dhi gima koro ne kele edwokruok gi lari ni ema samora paro ni en kido kaka koro ma Eric wacho nikech koro idwani mondi bende inyis ubabe mari nikech koro iting'o jatelo to driver man mjumbe onge kama nyalo dhiye ka ok obedo authorized mondo gol gari no mondo ter kama mjumbe dwa dhiye ok inyal wuok gi mtoka no ni dhi nyiewo godo chapat mondo icham mano ok oyieni to kinyal wuok gi gari no be ni dhi timo godo giki in iwuon omiyo nitiere requirements kata ratiro midwaro gi jogo matiyo ne sirikal kaka koro driver mar mjumbe ma Kibra omiyo en mana ni samoro wabende wasetiyo maber ahinya Lydia especially king'iyo chikewa nikech kata mana ka no chope court tiyudo ni koro imanyo ni to ang'ono momiyo uloso kaka nuloso ni kech gik ma giwacho ka to onge kama inyalo tere ng'ato kech kata kalari for example using him as a case wachni onge kama onyalo dhiye mo wachni oyanya kech chik mar yanyo ng'ato kata penal code ma Kenya kato onge there's nothing my kata mana kioro message SMS yugi mo wacho takataka nyalo bedo anything basically gima wacho en ni one gi serious challenge e chikewa mag interpretation nikech an kaka ja governance gi weche mag dongruok gimotimre cha en gross misconduct but ing'eni kata kidhie court ja Kibra moro sani kodhi ni wadwa petition mjumbe marwa e gross misconduct to tek nikech mokwongo ok en emanende en starring ni namba 2 kata weche mo wacho kaka kisepenjo ochalo ng'at manende obedo influenced nito ng'ano machando drepa bende no kako temo nyaka ng'awo ng'ute nikech mwalimu ben ng'at moro ma odundo matin koro temo nyaka mondo ng'ini to and I'm wondering nikech oka ging'e ni machalari kosang'o motimre nikech otherwise aparo ni ebed ni ging'ere to it looks like agikiare nikech Larry belonging ni hawa jama koro oka ging'ere to I'm trying to imagine scenario ma kaponi aging'ere nikech ka an to jam do bit kacha nikech da chungo gari madhi mamose mheshimiwa to koro en nang'o ma koro ketho ndara ni donge ma koro ketho chik to kendo ng'eni kiny bende wadhi puoyo jopiny koro ma wach machal nade the conversation do bedo ma totally different to gima duong' en ni by the time miriembe ndara titing'o jatelo samoro en gima driver no be ong'iyogo onyalo bedo kite ni ka jam nitie to the road is clear to wan waja overlap ga nikech maka gik maka en jatelo ma dwani mondo lotir to bedo kwere beda ka to nikech bende ne osewacho kaka iwacho ni nagidhi airport to ana janyiso ga ji ni si ungeanza jana nikech macha to koro ing'eni controversies mang'eny gi kata ka en sa boro gi 40 go
to di chako kata sa paga chielo king di sechopo airport misetimo to kaka bende wang'eyo kaka wabunge wa bende ne giso maybe agine committee meeting kata ne entiere kamoro gimoro ne timre ne committees moko bende mag assembly samoro dich moro nodiye but mano pod ok nyal validate kaka nase wacho ni ndara kacha nitiere ji mang'eny kabisa mabende odich omiyo driver doka uthuolo mar nyiso kido maber chwalo duol manendo chwalo cha do wacha ni ago mosuru yawa ong'wona toromo to nikech bende samoro paro ni ating'o jatelo so utadu attitude mar jotendwa gi to kata jogi to kia kumudhie gikiani udhi airport ukiani be gikiau gin gitematema they just recording ni uketho chik kaka ni Larry ndika very long narrative gikego wacho ni be osenyaka record video kaka jok moko bende wacho ne ni kia idondri gi joluo weteni so many things ma jogo maluo Larry samoro no be nyise no pengo broad based gik mang'eny mosewach kacha but in real sense dware ni mondo wang'e ni it is a good example nikech sani koro abenda ng'eyo ni kare nyalo record video midhi gode ang'on e court as long as en gima otimre nikech pile kuonde gi kata mana bunde migoji kage lady atinyiso ni CCTV to ng'ato ok mak ka koro ma within 4 days en issue mosega tiek manyaka fine osechiw mar 100,000 kara moko kato ang'ono momiyo iparo nang'o momiyo bura no kasi osido dipo ni ne en gero mar jopiny kaka ne jopiny owuok kendo goye mbaka kuom thuolo malach koso dibed ni ang'o momiyo no kase kama dieri kaka iwacho no nitiere buche momoke doho kendo moko nitiere nyagi neno moromo kata kamano pok girumo aparo ni public pressure nikech jo Kenya bende sani kaluwore gi real conventional media ma wan godo digital space ma bende oseketa yanga sirikal be osewacho ni wamiyo vijande thuolo mar mondo gi monetize content etc koro ka en gima valid to ji bende feel ni gimotimre ni ok en gima ber to court will listen to the people to an gima na kaka wacho my verification en ni bende ne gidhi magi check their own evidence nikech video machal kamana to ok inyal dhi gode court mi win case in fact ng'ato ema nyalo loke kuomi for gimiluongo ni defamation of character inigoya picha without my consent tiketa embui emomiyo ne nyaka polise kadhi magi manyo Loitoktok Road ka bende nitiere ang'ono CCTV camera magi gikwa jogo magi dhi gode court as their own personal evidence nikech mokete gine kacha to ken evidence margi omiyo mano bende nyiso wa ni gik moko lokre Lydia kendo jopiny mondo ng'e ni there is power in our hands kuonde ma wadhiye kaka Eric owacho jatelo kuonde midhiye jok ma engage godo gik mitimo and maybe kata mana kaka a very good example Lydia about 2 weeks ago nene tiere kijana moro Nyeri kone ma babagi ne tuo niluonge ne Kaluma Boy mane ogo picha e TikTok kaka babagi ochiew kaka osire kaka otere odhi konyre kaka omiye yath kaka otere siptal kaka jo siptal go be attend to him gi challenges pek magi yudo as a family especially en gi babagi to ne through social media gima ne rowere otimo ni giwuok awuoka chieng' moro to gidhi nyaka Nyeri magi wacho ni wan wadwa nyisi a show of might and power kendo wadwa chung' kodi mondo ing'e ni ok in kendi e wachni to mano e gima sani jotelo be nyaka ng'e ni gimoro amora mitimo jopiny ng'i kendo kata ka mubete ok inyal ng'eyo ng'ato nyalo ga wuondre kama ni ne TikTok karo rekodi nikech gik mitimogo ok more kaka ng'at manoyieri samoro nyalo bet e meeting kata no discuss kaka udwa dhi ketho pesa mag CDF kata udwa dhi tuono jomoko basari kara ng'ato kacha to rekoduga to ena one of you samoro gik mu discuss go be ok odwar ok beyone kendo neno ka ok kony jiwo weche mag dongruok maber to mago jibro post gi to samose kete kanyo as anonymous at least mae to Larry nendo take ownership mo wacho ni jogi ne arumo godo agitimo kama omiyo jotelo dware ni mondo ng'e ni sani wantiere gi media motegno miluongo ni social media to mano ber ne nyalo mana bet ka watiyo kode e yo makare kendo e yo manyiso nyaka a good example to katieko be ni samoro mwalimu nyaka convince his followers ni abende ok na min gino marach nikech in mwalimu
Koro jok mani puonjo e skul mokalo, jok ma bende nyi kuonde midhi chiwe CDF, kuonde michiwe kia talks, public talks, kaka samoro dhi kata mane kanise kaka skunde. Koro idhi nyiso gi nango. Koro en gi ting' mar Koro en gi ting' mar dok explain. Kata kodwa ni mondo kwa ji werruok. Ngini samoro be kwa werruok does not mean ni you are on the wrong, but just to pacify and to make things look okay. Ibo wacho ne ji ni akwayo ng'uono, ung'uon na uru na koso. To mano ok gol title mar bedo mjumbe. Ok keth gimoro amora ma kata nasetimo gocho ni adwa wacho ni jatelo. Tema mondo kwa ng'uono kata larino is not a bad person. Gone simu, reach out to him. Kata CNN kuonde ma entiere go New York go. Orne ora message. Kata kubro post mbui mwach ni huyo jamaa sikujua ni mbunge. Mabe angeni okonya timo. Koro lure gi jin giwegi. To Larry bende is a sensible person. Ma aparo ni kose timne kamano. To bobro mnakao gino gi kwe. But bottom line, it is an example. Ni sani kaka jotelo behave. Temo miyo Lydia wantiere gik miluongo ni siren. Nitie jotelo ma kidiengi mopogore moyienegi. Overtake, marach kaka ne waneno no, ambulances, police vehicles, the president keto wakata mnendara for kata mna 2 hours. At least chinde to jogego otemo. Kata kapoko wuok to se chungwa kanyo mangurit mo to karangma ango matimre. Matin tinno ka koro jogego jo pikipiki jogego kalo. Nikech nitiere levels mag jogo moyienegi mar mondo giketh ndara. Kata an samora ketho chik mar ndara but ajakwayoga. Aketo hazard machata onge kata hazard. So it is difficult to tell intention mar driver ni enango. Koro kiseketo hazard to kata ng'ama biro bendo ng'eni you are alert. Then kichopo kacha just lower your window. Wek nyiso ji ni kiata kata kotimango. Just say ni agomos won na nikech ABCD. And emergency. Come on.